Machiegni nyako Ramogi jwang'en mor marani podi kete kar kae chenro mag weche manyien mag migago mondo mi wamed koni weche manyien matucho kawuok e counties mopogore opogore gi moko bende mawuok oko mar piny Kenya. Machiegni tielo mar ariyo kotielo mogik mag weche manyien mag migago e tielo makoro sani wawacho kaonti ma Kisumu oriwore gi kambi mano mar Safaricom mar choko osuru e yo manyasani. Chenro no mabende koro gigeno mar neno ni oketo ne jo ohala kod jodak ma Kisumu lwasi makare mar chulo osuru. Kana gitwa kod Ramogi TV, gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o ne olero kanyo ni nyaka sani gisedino rode mag wechego mago mag mibadhi kod kuo mag omenda. Wach mano sir kod jatelo mar ohala e kambi mar Safaricom Cynthia Kropak kaluwore kod nonro mosebed kanyo ka igolo kod apis janon buge omenda mag piny owacho rode makelo lal mag omenda e kinde choko osuru mag counties gin moko kuom gigo mamayo counties omenda kendo timogi kata tamogi chopo ageta margi mar choko osuru. Counties address a challenging issue in collecting unstructured revenues. This system is state of the art because it provides data on a real-time basis, because now there is access to information allowing the county to provide services fairly and equitably to all citizens very conveniently. Wabiro ka giteko uloji mang'eny kawuono mokelnwa gi Safaricom mondo wanyis jo Kisumu County ni sani wasedionga okang' moro mamalo kuom choko pesa mondo pesa kik kwal mondo donje aguch mar county ma Kisumu wakonyego kwagero county ma Kisumu. Gini osenyisowa jowagi watere fil ni choko pesa koduogo ka giduogo to giduogo sing moko matin to wang'e ni choko mang'eny moingo kanyo. Sani wan gi turbim ma kata ka noteri ni di Kibuye ni di choko pesa to wang'i to wayudo ni madho kong'o